sagano bireke Kenanja kabono kumala nyani sagano bireke Kono koti wenda berura gasi chuma Osebanyi wagani tereke Dabeji wagani tereke Sama maragocho toloso ninga Mama nari maberu wacha mama na spaghetti Bila maragocho toloso ninga Mama gurumu burita mama Kare utu kia wana lerana Usipada ningena eriga Ni ana eri moloya Usipada ningena geniga Ni ana geni moloya Nyanya kachire mogi Nyapima bo Ni ana eri moloya Usipa geni kediyo Nenda eri kibogo Tumuwero ima okonga na dadi Almasi kilimani gidengo Usipa kiongeo Anyapido vita berchalo na wakanda Usipa kiongeo Umunga tute Usipa kiongeo Gimia kono lwete ndaraka nga moran Usipa kiongeo Umunga tute Chichipela Usipa kiongeo Mana chibupe nikila Awajani yene mze Ilongo otu bimo Ulichinge kubo kionge mama Umunga tute Maya Pinech kionge Usipa Pinech kionge mama Umunga tute Tunapoga ukionge Mama tunya luar madupeni na geti Kionge Tunapoga ukionge mama Ule uganda moko kanyo moro chimera Wichola kionge Kionge Wichola kionge mama Mio kachia kuruko Na muombe menyi Kachia kuruko Na muombe menyi Dala Abeni Mano mama Na kaya muombe menyi Awatajiri ganya mzee Na muombe menyi Katimo maraj tokiriwea Katimo maraj tokiriwea Anakuiga nyamara Tokima timono urumu Usiwa makosa temaka Wacha Katimo maraj tokiriwea Anakuiga nyamaro Tokima timono urumu Fela marga kuba Edongi mozo na stivo yucho Tomisa kakandadagi kionge puta Kuiga nyamaro Tokima timono urumu kuyo Makosa Siapangisa kakana veri kionge puta Kuiga nyamaro Tokima timono urumu kuyo Wapi jipano Mana roa jipano rana Kikiringa gama Another from another mother Imozo na jamba Kikiringa gama Kataka kosoni Kikiringa gabe Mana kingeno sevumilia That's so true Eniyo tongu wange tingizini baby I swear You are so true 1 in a million You are so true Kupa Baby you are so true You never tire Sherry You are so true You never tire Sherry You are so true 10 over 10 baby you are so true 10 over 10 baby siempre you are so true 1 over 10 rembo ineviro magale you are so true Ajuera duto makena jakabono kumbala Wafunwe mungo Billy Anyara simuramba Billy Bayi tirimuda katali Wale kunini Billy Akumika mama Kupa Bilima wa mungo Akumika mama Kupa Bilima dala pepe Inamasika palika mama Bilena dala pepe Inamasika lekika mama Bilima wa mungo Christmas ukaya nyaduse Bilena dala pepe Christmas ukaya nyaduse Bilima wa Mano kabono komala Christmas ukaya nyaduse Bilima wa Eko ni DJ Vika Bilima pariga Eko shibiwa Bilima wa mungo Eko da biangra Bilima nida pariga Ulika Bilima wa mungo Billy Mano mtoto forever loving Macho yake yangu Baby that's so true Aoni haya kwa yake Mtoto mrembo You are so true
Mano mtoto mokia tuko banta. Yo time Marcellus. You are so true. Alonso. Baby, you're so true. You never tire, Sherry. You are so true. You never tire, Sherry. You are so true. 10 over 10, baby, you are so true. Tingisa be kibona Chingmoroka koso to wadanya be mama yonge buta pinyo kuyo jabe toto kariri singo jabe si wachamalabi dami mutonga no nyoyo nyati mutonga no nyoyo nyedeo ulikoni mana luki kaja mutonga no nyoyo nyati ukichanya kwenga inyakanye mutonga no nyoyo nyedeo usikabi oromo wote muto nyati nyati moromo koe budo nyedeo ongega tielo mogo bedo nyati Ishol mamo promo dende nyedeo Iwak debe sauti moja Escuro diseo Samoro bikombaga Nyati Samoro bikombaga Nyati Samoro bikombaga Samoro biparaga Biparo manene Nyati Samoro biparaga sauti ya beba kemato komo Tobina neni kendo Kosokopa ero mochweo Nyati Kosakenya ero moringo Foricha Kosokopa ero mopundo Nyati Kosakenya ero motedo True story Apili ya mafta Kosokopa ero mapando Binyatini wendaga Tongero chunya tokudo Ni antopokane numuro baba Kosokopa ero mariambo Binyatini olaga Topesa kenye mogeto Tonangi ero moloyo Nyatino todo nyaroya Ondelo wacho nene yosindo Madama Aziza Sindo walo Akenya ero moloyo Nyatino todo nyaroya Ondelo wachitero yosindo Mirotolo soleidi tegombo Okach puiga Ato nyatinye madwaro Mirotolo soleidi tegombo Okach puiga Apoti tedo moloyo Kula rumba ya sauti rumba Miriwopo Nyati mwalimu Sama leo giera Kama koa dala Awachopo Nyati mwalimu Sama leo giera Kama koa dala Sela umbunga Nyamwagopo Nyati mwalimu Kiteri nyaki Sama leo giera Kama koa dala Toto gikoma kulata Mutongano nyoyo nyati Mutongano nyoyo nyereo Mutongano nyoyo nyati Mutongano nyoyo nyereo Oromo wote muto nyati Nyati moromo koe muto nyatedeo Ongega tielo mogo bedo nyati
Kichol mama pongo dende nyatedeo. Almost nothing material is needed for happy life. He was his existence. Marcus Aurelius. Nyasa tieloriti. Macho turuta diambo. Wendo kachibiki. Ema budongo nyamuze. Kafaya meja. Ema verona yayuga. Felix Liki Ogota. Ambasa mamara. Bende verona mudundi. Kodiko wonya suba. Okini koromo. Odo chiemo yamuze. Jadwonga loso. Eno parona Margarita. Tomano kakimora. Pano kakimora nyadete. Obera chundede. Ananyumiriwi. Chundede. Ananyumiriwi. Sirkal manyako Gisagi me dwaro jaber. Dura monya tene. Sirkal manyako Gisagi me gombo jaber. Anamanyini. Sepa. Anamanyini. Kata ywayo gogo. Giwatini wanuso mingoni. Anamanyini. That's what does. Anamanyini. Kata usolano. Kiriringa. Tinene kachwanyi. Tingisa nyaber. Takibona. Ting moro kakoso. Towadna nyaber. Mama. Kionge buta. Pinyo kuyo jaber. Toto. Periri singo jaber. Marak manya korom gajuang kamora mintiere machiegni e chenro mano marange jothumbe wa. Ero koro kinyi makawuona ntiere kagi Kena Jakabondo. Oseloka video vixen mare benda temo yingode machiegni. Ichunade. Achio maber. Agone masero kamano. Aya, koro nyalo mana mako microphone mondo wawinji dundi makare. Kena Jakabondo nga. Kena Jakabondo maja Homa Bay County. Mawudu tieno mumi. Daraman Misambi. To nyinga ma kipani long ni Kenneth Otieno. But koro mar thume long ni Kena Jakabondo. Thummate. Genre Thank you so much. Genre en Ohangla Rumba. Yes. Ohangla Rumba. Yes. Kena nyalo mana nyiso ni chako thum karango. Thum chako, it's been a while now. Back in 2017. Yes. Nyaka sani koro wanyalogo kwan go maber. Diwach bana ni en yo mari mar yuto koso ntiere ohala moro mabende timo. For now ntie gima pod atimo. Asebedo ka timo thum as a passion because I feel ni thum to me aluonge ni en it's therapeutic. Nyasaye no miyago mondo amorgo gandawa. Koro kapok achako yudo gimoro kuome asebedo mana ka timo mondo oganda na mondo ben mamor. Aya, bas, nyakorom gajuango papin mari manaka pile yoronwa ote lai mago magote machok arede ka uchiele no ote mora mintiere godo ne Kena Jakabondo aneno kwa ntiere achiel kachiel kokalo hembui maro mano mar Facebook, YouTube aneno kwa achiel kachiel Kena aneno kintiere gi mafans mathoth. Thank you so much. Oganda oseyoro ka gipenjo mopogore okong'woni kende mna konyalo penjo Kena Jakabondo thum nyaka sani keni sego kulabo gi jomage. So far collabo podi. But there is an album that is loading. Ma ntie collabos mantie. Angini ntiere yawa mano ya wuotu anyiwa man joluo mawero Ohangla Rumba. Kene ntiere gi gombo mano margo collabo gi kinde thuolo mabiro. Okanyalo wacho specifically ngawa lakini ngatangana matugo maber ma wanyalo vibe go maber. Wanyalo timo gimoro. Aya, koro nyakorom gajuang kasoma na moko kuom ote bang' mano hawinja nena thum machielo nikech ing'eni chenro mar ng'ejo thumbe wa en mana loso kapuoyo donge miel kaliech. Ang'ene na ote mabende biro kapok wawinjo thumbi mong'ere kaka lerona mabende biro e kind thuolo machuok. Remi wacho ni amos ne Kena Jakabondo. Oneno achiel kachiel kuok e county ma Elgeyo Marakwet. Dave Junior wacho ni penjera Kena ni to en gi owadgi japesa. Ige japesa. Japesa maybe mana fan. En fan ni. Yes. En gino mara ni winjo wach makamani yo bakare. And then intiere ote kamar Kevin Omoro wacho ni penjna Kena Jakabondo. Gima na nyam gondo omino mbare ne oneno. Dinge wach makama. And in a long story. But wanyalo wachi bang' thum mathin. But it's a long story. But joluone wacho ni nyamgondo ne okaw dhako moro to no sande keny mare. Koro mano thum mana goyo
mane atemo nyiso ji ni onge tiende mondo ikaw nyar ng'ato ni isande keny, nikech dhako kinyuomo to biro gi gweth, to ka seche migoye to gweth ringo. Koro mane gima ne nyamgodho neno. Erokamano ahinya. Kaka mana ote adek bang' mano wadonje thum. Aneno ka Steve Obala iwacho ni semole chenro, iwinjo chenro yo makare kabisa. Eric Lastborn iwacho ni anto wende kena mora manoma. Kendo ahero ga wende mano mar nyaimbo. Geno mara na biro bedo kwa tugo thum mano mar nyaimbo. Shaz the Babes iwacho ni gona uru siepoda. Aya, koro Philip director nyiso ni wamielo mane. Wamielo mane gisane. Aya, sani koro dwaro wer mar lerana kasi biro bedo kinyiswa gima no hingi mano mar wer makamana. Donge. Koro siepoda biro e kind thuolo manok Sharon Babes. Donge. Koko mano koro omiwa leranwa no wachak wero ka kwa rito thum machielo. Zedeka Kenaja kabudo kumala Popokolo nyoko Sound City Studio Katisa kulaza Kupa Chunya tudhimiawa Chunya manuero nyi Techina winyo manakate Wabuko nyomudi Lepade Osiepa ine marae Nigelangi Pero nego chuncho Bingema Dicholo nego chuncho Bingema Nithomo kalo boda Kisungo endona Thumo kalo boda Kisungo endoma Mama Betha Amo mitimo ne chunya Nyapin mabo Chaber nyagod mesa Amo mitimo ne chunya Nyapin mabo Amo mikete chunya Nyapin mabo Amo mikete chunya Nyapin mabo It's a beautiful thing Umbi asiko kaluro Analano ni erantirma Miasiko kaluro Analano ni erantirma Nigima winya mapimo Wachoto be erantirma Wanafunga chelo warure Gima winya mapimo Wachoto be erantirma Nocha tuengo Osiepa ginopoya Kiridhi mao Ginopoya Kiridhi mao Nyamama ginopoya Kachakolo Kiridhi mao Mugo mabero kiwage Ora mikiliso Kama Ine marae Sama chutugo hata otugo mama Ine marae Sama chutugo hata otugo mama Ine marae Sama churiamo hata oriamo mama Ine marae Sama churiamo hata oriamo mama Ine marae Sama chupano hata oripano mama Ine marae Nyapina ero gichunya Gita gite Nyapina ero gichunya Gita gite Nyapina ero gichunya Gita gite Orwako figa mamora Wacho tobe Orwako figa matoya Wacho tobe Nyathi achiko piro Pili SNA Slim Nyarawendo Nyathi achiko piro Pili Matata Nyathini ranga kapuonjo Ngiyome Nyathi mageno Ranga kapuonjo Ngiyome Chapa filale Endalo mapiro Parit singo mama Tugura toto Keto era mami Endalo mapiro tokalo Bewarit singo toto Tugura mama Keto era Chunya tudhimiawa Lengo winyo Chunya manuero nyi Techina winyo manakate Osiepa samionge Pachichandagae Chunya Jenso dede Chunya tudhimiawa Chunya manuero nyi Techina winyo manakate Odia mathayo kulata Chunya tudhimiawa Chunya manuero nyi Techina winyo manakate Chunya tudhimiawa Chunya manuero nyi Techina winyo manakate Techina winyo manakate Chunya
Osipa tuga mairu samairu said. Yatini galaga. Tuga mairu samairu said. Yatini galaga. Piga mamuru sama lokata mo. Yatini yore yore. Piga mamuru sama lokata mo. Yatini yore yore. Chemba machamu sama pida chakwe. Yatini nigindengo. Chemba machamu sama pida chakwe. Yatini nigindengo. Atuti wenda maweru sama pakota mo. Yatini nigindengo. Wenda maweru sama pakota mo. Yatini nigindengo. Osepa chunya magweyo sama gweyo tachango. Atwe chumbini. Chunya magweyo sama gweyo tachango. Atwe chumbini. Sepa chunya magweyo sama gweyo tachango. Atwe chumbini. Mapwa kama chupa kogote wene kwa uluka kakwa. Nyathi na geno kananga. Baby now sikodama. Atuta geno kananga. Baby now sikodama. Nyathi maero kadala. Baby now sikodama. Jita unit. Aero kadala. Baby now. Nyakaram gayo ajangwa dugo kendo kaendi haneno ka ote ng'eny kaendi kena haneno ka jogi nitiere ka johera magi wacho ni mielore studio maratare. Mere chieng' iwacho ni wuoda ngasi chumu siepa makopa. Pedeshe bende aneno ka Kopa Love. Kopa ni ben nyingi? Kopa, that's my nickname. En nickname mari? Yes. Yeah. Nickname no nuwo kanye mana kinyalo keto kipaza sauti. Kopa enena waya moroma onyalo sustain mach moro manyalo birone. And mostly enema itiyo kode weche stima gi. Koro mangiso ni anonge gimoro ma, you know. Yeah, weche mapek go mage gik mamoro. Iwacho ni weche mapek mamure. Yes. Aya. Palvin Maranga. Imbe nenedo idonjo ka indi wacho ni chenro yo makare Malaki Ojowi ineno chenro makare kintiere county manuma Migori. Keni wacho ni chako were higa mar 2016 nyaka sani dwacho ni gina chid nade mage mabende isekadha hinya kaluore kod wende miwero. Achied nade okanya wacho ni ng'eny because mostly asebedo mana ka go thum to akete YouTube to fans ga mielo kendo mano gimose mora sana. Kora pana chied nade anyalo wacho seche makora sechako performances mag live performances. But so far so good anyalo wacho ni onge gimoro manya wacho ni aseneno marach. Onge. Yes. Tin man in gi manager ngene thoth jothumbe jabeda gi manager. Yes, an gi manager. Ilongo ni Katito Junior. Yeah. Mano manager 001. To promotions mag thumbe gi nyalo kara mna penjo ni gocho kanye sani wane odira weekend nika. Yeah, sani koka no plan wado chako live performances but so far pokwa timo but wado bedo gi album moro ma wado launch then from there wadi chako koro gocho kwa odira ni gocho kanye. Pokwa chako sani live performances. Yes. Oh. Yeah. Aya to appearances Samoro Club. Yeah, mano twatimo. Yes, kabisa. Aya, haneno kaka Edwin Oyoro wacho ni Sharon Kena akoju. Congratulations to him. Thank you. Benaneno Pija Kena Jaka Bonda like your style of music. Tumi mar Sang'ombe ahero sana. Sang'ombe do toke maketnwa. Kose kinwa Sang'ombe na wajuso matine twaduoka mar duok tiko chenro dikitane no ka saringo mapiyo donge. Aya, director kanyalo mna keto mathuma mano mar Sang'ombe. Mar mondo mi wamiel. Kosi nyalo chaka kapela ka pod warito thum. Yeah, pod mora pod bel. Aya chak. Bichalo no. Kenaja kabodo komala. Osipe mapenyogo mawona ngasi aye. Ukolo nyukoti. Osipe mapenyogo mawona ngasi kendo. Keni chuny minoe jara kokeke. Manule padre Teresa Milpolo. Keni chuny minoe jara kongogo. Jakabondo dala tuya polo bilema. Kabondo ni to dalawa turginele jamawe. Freddy Jakado. Kabondo ni emonyola turginele jamawe. Manabeja home. Kabondo ni emogola apemanga sembo piny maber. Kabondo ni emogola apemanga sembo piny maber. Kabondo ni edalawa turgo tieno mumi. Ondiga buru mama winyu bendiwa. Baba yangu mpendwa Angasi Chuma Kare manajala Angasi Bekopa Jara Jara Kawono wawe yera mano chako nene. Kawono wawe yera mano chako nene. Ejugo ketaweroga era mano chako nene. Titi tingli alo auchano no gino. Titi tingli ti alo. Titi tingli alo auchano no gino. Ato era mane morani auchano no gino. Nangi
ito chunyama kibeti winyaga kakadengo sangumbe kibeti winyaga kakadengo ga sangumbe ato beno sewe ngato kamaya sami wote winyaga kakakwayo sangumbe man can try awinyo nini ndori osepe wothuru mobilema awinyo nini ukola osepe wothuru mobilema ma awinyo nini nyalenda dala bilema ma natana awinyo nini dogo baby bilema ma osepe nini sindo molo manilo yango bilema ma jabero nini sindo molo manilo yango bilema ma tomano kakiteko chunya mama sambite donega tomano kakiteko chunya mama sambi dwalo nega tomano kakiketo chunya mama sambi nyone dalangi akumba tomano kakiketo chunya mama sambi bonyo nega tomano kakiketo chunya mama sambu tudowaya tomano kakiteko chunya mama sambu tudowaya mutomano nyoyo sangombe inyumbani waringo watch mutomano nyoyo sangombe watch nyalo loso weche momoko weche matek guthogi bili mama guthogi bili mama donge koro romo bili mama oromorego bili mama long nights and lonely days ahoiga sangombe seba ahoiga sangombe donge koro romo sangombe isananango sangombe aneno pek sangombe tiene ni ngona kumweche mana sekoso aneno pek sangombe samaya udhorumoga bele mama Kiswahili brodea nyasacha sipo udhorumo bele Ebu nuonu akar ululu ululu nakoro John Thuma metu maratari akiane kenaja kabondo intiere mbui mage antiere Facebook antiere Instagram ane TikTok ane YouTube nyingega man kuonde gilno ni kenaja kabondo gite kidhe kanyo kenaja kabondo subscribe mondo ntigik mangeny mabiro yes aya hopija hodonjo kopo ocho ni penya jathum ni be ogochoga no acho ne okigochi donge ya kokoda chako kokoda chako very soon wabro golo our rate cards aswabro golo mpangilio magwa magocho yes aya haneno ka bende ntiere Jackie Nyarmudi hiwacho ni joluo wa bona talented wacho no mora yes aya ntiere ote moko kama bende aneno mopogoro nyakoro mgajwanga ngini ntiere thumbe mopogoro mago mag Kena Jakabondo mabende hidwaro mar mondo miwawernu wen mane Kena Jakabondo winjo kiwacho ni ntiere TikTok akeni TikTok ntiere paro moro mabende nochwal ne speaker mar od bura mano Wetangula ni mar mondo miloro TikTok ipachoka in pachi kalore gi jathum artist ipachoka diwacho na ni TikTok en tool maduong sana makonyo jothumbe mondo thumbe odhi viral. Kora neno ni kinyalo wach ni lore aneno ko ken gima ber. Maybe ginyalo regulate, maybe contents moko nego beni betie, lakini it's a tool maber ma miyo be wang'iyo gik moko matimore pinje maoko. Ya koro lore ok ber but ginyalo regulate kaka igine mikichena chel kum yore mabendo ganda yuto godo yes, donge kabisa, yeah. Aya kapok otegora mna chenro teacher Lucy Thuro iwacho ni duond boy no chonjo sana sani aloro school akita mna thumbe mage on repeat mode thank you. Awiti jarodi iwacho ni Sharon Amusu ukanyo chamuro miel musna Kena Jakabondo gochoga kure Kena aparo ni Uganda mathoth dwaro nge kumigoche kore we gocho moro makore gochi golo video to one in the sitting room kore de gimanwa timo first we wanted to starve our fans mondo kwa wacho ni koro wachako to gibiro kwa mpigo so aneno ka seche goromo koro I want to promise everyone that wadhi chako mapio kabisa udhi chako mapio yeah. Ote mari mugik ne nyakoro mgajwan kapok wawinjo thumbi mugik de bedang anyalo wacho ni Kena Jakabondo en owero era kendo mane gima Nyasaye no kete chunya mar jiwo era e udi jiwo era kindo wete koro era mondo bedi maduong sana chunji moloyo to udonje YouTube na kanyo usubscribe social media accounts gate usubscribe mondo samona mona malwaro gimoro
to timo nade oyudo chap yeah. Aparo ni kena ken puoch gi pak nikech ok jo thumbe mathoth ma bende ja chiwo thumbe mantiere kod videos magege hinaneno ka videos gi ler temo puoch gi pach. Thank you so much. Aya nitiere ng'at mano kwayo thum mano mar osiepodwa aparo ni kik wiwa ko wila aparo ni wachek gi osiepodwa no donge kotiko chendo koso nitiere gi wach moro amora nikech bang' mato koro wadhi anawacho mana ni jo subscribe. Aya yeah. Nyangimana musi Berna pile tuti berna kigu Sauti rumba Nyangimana musi Berna pile tuti berna kigu Atoki sumo jiri tupache maneno biro Nyaka uchamema berna musi Atoki sumo jiri tupache maneno biro Nyaka uchamema berna musi Kenaja kabondo komana Noto ya Namaluna mama Berka duogo Katito jonia Noniso ya Septuna geni Yatima geni Mabete duogo Yatinobo Inobo kaduogo Yatinobo kaduogo. Special dedication to my woman. Yatinobo kaduogo. Yatinobo Nongoniso kaduogo. Yatinobo kaduogo. Kangone pajero super. Nyiri wakwana yellow. Nyiri wakwana chocolate. The darker the better. Osepa nyiri wakwana nyiri wakwana Sama mokorito era mokohono. Mokorite tu mokohono. Donge moko era gas manongima Kapesa nenke nanyalo konyo Mia fenyonyi moko beyo Ieraga kata lwenyo kode Imiangoro kata nisore ma Sore Kinyono na dongani no loma Shika toto Kino sekelege Kaduna Totoroya nyatinu Ituko dakama Waputubra Kaduna Totoroya nyatinu Ituko dakama Kodiko Dadi Oya suba Toto denda nyatino ya kama Dadi Toto denda nyatino ngeto ya kama Bona wenyo niche Eni mana tumia teach my heart I love you baby Inemona Angomi como mapeso ingunya Sepa inemona mwingobe Inemona Angomi como mapeso ingunya Sepa inemona mwingobe Inemona Angomi como nyamama Sepa inemona mwingobe Inemona Angomi como nyamama Sepa inemona mwingobe Iketo beno na mayot Ken beno na mayot Iketo beno na mayot Mami Iketo beno na mayot Ken beno na mayot
iketo beno na mayo ani shika toto lala iketo beno na mamit kopa ken beno na mamit iketo beno na mamit ani iketo beno na mamit ken beno na mamit iketo beno na mamit ani he will find it nyatinobo nyatinobo kaduogo nyatinobo kaduogo nyatino ndiso kaduogo nyatino ndiso kaduogo Uza Shadadula Nyatini ndongo dia jutu tumie nengo chungi mela mama Kimela kama tutulu nyoleko ani Nyatini ndongo dia jutu tumie nengo chungi mela mama Kimela kama tutulu nyoleko rembo Nyatina beti monireo Kendala biro Kiwina choku dorom na mama ani Nyatina longo tili monireo Kendala biro Kiwina choku dorom na mama Remo Iloso kara Rom na wa Iromo rembo Rom na biro Which put longi godo na mama Rom na wa